Agoyo erokamano ni Nyasaye okinyi machielo kendo mochako olosona mondo achak abedie e Lolwe TV ka ka wapuonjore kendo wawuoyo kuom wachne. En okinyi maber kendo mar Jumapili ma Nyasaye ochako miya mondo in janeno mar Lolwe TV achak atudra kodi achiel kachiel nikech Nyasaye dwaro ni mondo wachne ochopni e dier odi kanyo. En okinyi maber ahinya kendo Nyasaye omiya thuolo matin mondo abed e studio kaka wuoyo kodi kendo akwayo ni kata kapo ni in gi wach moro kata tich moro momaki e odi kanyo to kaw thuolo matin ma Nyasaye oketa kani mondo ibed ane piny mondo mi wawinjre wach ma Nyasaye dwaro mondo iwinj gokinyi ma kawuono. Kata kapo ni idwa wuok seche moko ang'e ni saa mar dhi e kanisa in idwa wuok idhiyo kata in gi shughuli moro monego itim chieng' Jumapili ma kawuono to nakwayo thuolo matin e dakika ma Nyasaye oketago ka mondo ibed piny to ibed ane gi winjo mos mondo wawinjre e wach Nyasaye madwaro somo e muma kawuono kod okinyi. Ago erokamano ahinya ne Lolwe TV kuom thuolo makende ma gichiwonwa wan jotich Nyasaye mondo wayal injili e TV ni mondo ochop ne ji duto ma joneno mar TV ni. Nyasaye ogwedh director, Nyasaye ogwedh jotelo te gi joma, joma tiyo e studio ni te, kendo Nyasaye ogwedh studio ni koting'o studio ni malo moloyo. Nyinga an Bishop William Abol, an ja Alego e piny moro Malanga. Dalawa nitie Matera School. Ang'ama owar sani adak e piny Nairobi ka, adak e piny Olympic Kibera, kendo e piny Kibera kanyo e kama ne kanisa kama tiye tich Nyasaye. Nyasaye omiya thuolo machielo kendo mondo mi wawinjre kodi. Emomiyo kawuono adwa nasom wach moro mondiki e Muma mar Chakruok. Kendo kanyo ema adwa ni mondo ayudie wach madwa ni mondo wawuoye kodi in janeno mar Lolwe TV. O, wach masomo kawuono ondik e Chakruok ang'wen, e Muma mar Chakruok ang'wen kwan matindo ochiko. Onego asom siganano malach to kata kamano nikech thuolo ma an gi studio tin, miyo adwa kawo mana matin e kwan matindo ochiko mondo mi ema awuoye. Kuond modong' ang' nawuoye ka awuoyo kadhiyo, emomiyo ber mondo ilos winjo ahinya mondo mi kachopo e giko kawalamo to in be iyud kama ilamogo Nyasaye okinyi ma kawuono. Muma wacho niya, Mi Jehova nowacho ni Kain niya, Ere Habil owadu? Kendo nowacho, An akia. An jarit owadwa koso? Kendo nowacho, Isetimo ang'o? Dwond remb owadu ywakna a e lowo. Mano e kama tin madwaro ni mondo mi asom, kendo kanyo ema adwaro ni mondo awuoye. O, thor wach madwaro ni awuoyi gokinyi sani en remo maywak. Mokelo kuyo ne miere gi udi, to kelo kuyo ne dhano modak e piny sani. E sigana masomo matin, Muma wacho ni ne nitie jal miluongo ni Adam ma en kwar ji duto. Sama noseketho e puoth Eden gi Hawa machiege, Muma wacho ni Nyasaye noriembogi oko mar Eden, mo giwuok ma gidak oko. Bang'e Adam gi Hawa nonyuolo wuoyi makayo miluongo ni Kain. Bang' machielo ne gichako ginyuolo wuoyi machielo miluongo ni Abel. To Muma wacho ni Kain ne en japur mane puro puodho mar cham. To Habil ne en japith mane pidho rombe gi jamni. To chieng' moro ne giduto giwuok mondo gidhi gichiw ne Nyasaye. Kaka Nyasaye en Nyasaye ma nyaka chiwne. To sama ne gidhi chiwo, Habil noting'o gik malong'o kendo mabeyo sana. Mwandu makare, Muma wacho ni noting'o kayo mag chiaye kod borgi kotero ne Nyasaye. To Habil notero chiwogo nikech noluoro Nyasaye. To Kain mowadgi, nikech ne en ng'at ma jang'ur kata kuom gima ichiwo, chunye ne ok en jachiwo, ne ok ng'ama ohero timo gimoro ka chunye lergo. En noting'o gik moko mok owinjore kotero e nyim Nyasaye. To Muma wacho ni Nyasaye noyie kod chiwo mar Habil to nodagi chip Kain. E yorno Habil nobedo ng'ama ogwedhi kaka ng'ama chiwo gi chuny maler igwedho. To Habil nobedo ng'ama Nyasaye ogwedho kendo Nyasaye oting'o malo. To Kain nikech wuoyi makayo, en to ok Nyasaye nogwedhe nikech ne ok ochiwo e yo mowinjore. To pile pile ng'ato madhi maber ji mang'eny lokre jowasike. Kendo iyudo ka ng'ato nyalo bedo jasiki ma kata gima rach mitimone onge, seche moko nikech oneno ka gima idongo iyombe. Mano ok gima ochakre kuom wan, to chakre kinde machien mag Muma. Kendo adier kata seche moko in wuoyi moro e dala, to in nyathi matin, to oweteni madongo seche moko ok ofanikiwa kaka in. Seche moko gimoro maber nie lweti, seche moko itiyo tich moro makare, Inya yudo ka joma dongo ni nyalo lokreni, ma gilokre jowasiki, ma moko dwaro nyaka negi. Mano gima kik ipar nochakre kuomi in iwuon. Kata mana Jakobo ne en gi yawuoyi 12. To wuode ma iluongo ni Josef ne en ng'at ma gweth mar Nyasaye ne en kuome. Kendo nong'ama nigi rieko mang'eny, kendo ng'wono Nyasaye ne en kode. To sama owetene nofwenyo ni Josef ema ng'wono ni kuome kendo gwedhi, ne gilokre jasik Josef. Mane gi amua mar nege, bang'e ne giuse motere e piny Misri. Ung'eyo siganano maber. Gimomiyo niuso Josef ok nikech noketho gimoro e dalagi, ok nikech kata nochwanyo owadgi moro kata nitie gima rach ma notimo. To owetene ne use nikech gweth mane gineno kogwedhego mologi. Wachno nomiyo chunygi nokethore kod Josef kendo nengogi ma iye ne gidwa ni ginege. To nikech Nyasaye ka nigi mipango mar ng'ato, to kata dhano wakre mar kedo kodi kata wasiki bed mang'eny, to gima Nyasaye owacho kuomi nyaka nochop kare, nikech wach Nyasaye ok lokre. Nikech Nyasaye nosenyiso Josef ni enobed jatelo mar dalagi, kendo wuon-gi gi min-gi gi owetene 11 nokulrene. Kata jogi nokedo kod wachni ahinya, ma jachien nosolo weche gi lwenje mang'eny mondo ogo Josef. To Nyasaye kalo, nokalo kode nyaka gima Nyasaye nowacho nochopo kare. Emomiyo in be okinyi kibet piny kinena, kata bed ni lwenje goyi, dhano owakore, dhano yware kodi. Jal moro nogo ngero ni yath man golemo emiba kod kidi. Onego ipenjri ni to ang'o momiyo weche magi hima kendo ang'o momiyo lwenje gi goya. Seche moko nitie gik ma jasigu oneno kuomi momiyo ok odwar mondo ibed gi kwe to ok odwar mondo idongi. To Muma wacho ni sama Habil nobedo ng'ama ogwedhi, Kain nobedo jasike. Ma chieng' moro mirima omako Kain mowuondo Habil ka gidhi e puodho. Ondiki e Muma ni nomwomore kuom Habil monego Habil moyiko Habil e puodho. To en Habil noyik ma onge sanduku be ji ne ok ochokre e liende nikech sigu kod nyiego mane en kuom owadgi maduong'. Ma chieng'no Habil nonindo e rembe e puodho konege ka gima rach motimo nowadgi onge. To Muma wacho ni ka Nyasaye nie polo, to ndiko wacho ni onge gima nyalo pondo e wang' Nyasaye. Wan gi jomoko matimo gik moko giparo gitimo ka gipondo ni ji kia, to Nyasaye to ng'eyo. Kendo kata e miere mathoth, wan gi jomoko matimre joma beyo ahinya. Kendo nyalo bedo kata ng'at ma jalemo ma ji oluoro e kanisa kabisa. To seche moko en e ng'ama rach manego nyaka nyithindo wetene. Kendo inyalo yudo ka gweng' rumo kod nying ng'at achiel, to en ng'ama innocent ma ji ok nyal yieno janek nikech opondo. To wanyisi ni gimoro amora mitimo Nyasaye neni. Kata itime ka mudho olir otieno saa 8 ka ji nindo. Ng'e ni in iparo ni ji ok neni, lakini Nyasaye manie polo malo to ong'eyo gik mitimo kaka itimogi. Kendo gik moro amora ma ng'ato timo nyaka Nyasaye nokume. Omiyo sama Kain ne nego Habil noparo ni en kende onge ng'ama nene. Kendo nong'eyo ni onge ng'ama dhi fwenyo ni en emonego owadgi. Lakini Nyasaye to nonene mofwenyo ni oneko. E wachno nomiyo chieng' moro achiel Nyasaye openje kama owadgi nitie. To nojam mokwero Nyasaye ni an ok an jarit owadwa kik ipenja. To Nyasaye odimbo ne wach, ang'o misetimo? Donge awinjo ka remb owadu ywak ka ai lowo kabiro ira e kom duong' mara kama betie. Chieng'no Nyasaye nowuoyo kod Kain, kendo nitie weche ma nonyiso Kain ma nokuong'ogo Kain kendo kum ma nomi Kain kuom remb Habil ma nochwer. Okinyi ma kawuono wawuoyo kuom remo maywak e miere. Mamiyo miere mang'eny kidonjo godhiambo tiyudo ka kata ndalo ma chieng' nitie to koyo ng'ich dhano temo ndalo koyo chwoyo. Iyudo ka kuyo duong' e dala ma mor onge. Wan gi miere ma mor onge igi adier. Ma kata kidonjo e dala tiyudo ka ng'ato ng'ato kuyo mana ki en ka gima ng'ato otho e dalano. Ng'ama otho onge en ena kuyo mar remo maywak momako dala. Momiyo miere mang'eny kata kidonje tiyudo ka ji ok winjre e iye. Inyalo yudo ka nyithindo monyuol e ot achiel, modhodho thuno achiel, yware ma ng'ato ok mos wadgi. Kendo en wach marach gi sigu gi pogruok marach kabisa. Minyalo yudo ka nyathi monyuol gi wadgi modhodho thuno achiel dhi kata ka juoga manego wadgi monyuolego. Miyudo ka dala kethore nikech yawuot dala yware kendgi. Kinono gima okelo gini nyalo tami. Kendo inya yudo ka kwe onge adier ma kata king'iyo mos tiyudo ka dalano ber manie iye onge. Wan gi miere ma derruok nitie. Miyudo ka wuoyi dere to nyiri dere. Ma seche moko kata okinyi sama yale ni nitie dala ma koro ibet piny e odi kanyo king'iya. Tiwing'e ni chuny derruok ni dalani. Ma seche moko kata wuodi moro nodere ming'eyo, kata jaduong' ma wuon dala nodere. Kinde moro nayalo e dala moro mayudo ka jaduong' ma wuon dala seche mano akwath godhiambo to chiege mokendo ochwanye kok omiye gima odwaro to gidhawo matin. To nodhi ka ng'ama dhi tweyo dhok e kul to tol mane oting'o e lwete mane odhi twego jamni ema nolworo go tok chiel. To kanisa moro noger e tok dala to odhi mana e kanisa to odere kanyo. Okinyi ka kiny piny omanye godhiambo no konene ka kiny piny ru gokinyi to iyude koliero e tol e church. Mano remo modong' ka ywak e dalano. Momiyo kata nyako kodhi tedo to ok nyal dak dichuo. En gi chuny mrima marach ma ka iye owang' to chunye paro mondo odere. Wan gi mon modag chwe udi ka. Ma seche moko adier dichuo wuotho ka chunye likni. Kech chiege sama tin imako ka dwa dere. Seche moko iyudo koting'o pala odwa baro kodo iye. Nikech chunyno ni kode. Nikech nitie remo maywak dala momake. Ma seche moko en remo manomi jomoko dere e gundagi to gino olawe. Adier okinyi sani minwa kata kibet e kom kinena tinyalo fwenyo ni gima kama timoreni. Kendo en gima sandi adier ma kata kibet e piny tibende ing'e maber ni chuny derruok ni kodi. Wachno omiyo kata wach matin kabisa chunyi paro lal. Chunyi paro mondo ichung' e barabara gari ogweyi. Mano wach manyalo sandi. Gima okelo gino seche moko nitie remo maywak e toki. Ma seche moko en remo ma seche moko kwaru ema nochwero. Nikech kwere machon moko notimo gik magalagala. Moko norano nyathi kimirwa manobigo e dala. Ma nyathi kimirwa notho gi wiye ka onge kare nikech jaduong' moon dala norane. Rembe ywak e dalano kobende owacho ni abe an dhano. Ma be kara nonego bedie kendo nonego abed kod mwandu. An be nonego akend mondo abed gi chiega gi nyithinda. To kata kamano nochwer remba ka ndalona pok oromo. Koro remo nochung' ka ywak. Omiyo miere mang'eny yawuoyi temo kendo to gidag mon. Kata oyudo dhako ma jaber kata mosomo ka en. To jachien ma ywak marembe ywak e dalano ywak e toke. Miyudo ka gima tin chwanyi gi dhako ma dhako weyi mok chak duog. Ma kata isenyuolo kode nyithindo, nyithindo nyalo dhigo midong' ka ng'ama onge nyathi. Gima ketho kindi gi mon mikendo nyalo tami. Mibed ipenjo to ang'o matima ma kata akende dhako onge gima rach matimo to gima tin to kowuok kata mana matin to ayudo ka dhako fundo moa. Nitie remo maywak e dalau kanyo. Moluwo toki osiepna motami ni ok idag dhako. En ni remo ma seche moko oketi ma in iwuon ema chunyi chido kod chiegi. Miyudo kisekendo dhako uchako dak maber tiwinjo ka chunyi aa kuom chiegi kabisa. Ma be ok inene ka dhako monego idag go. Gino sandi mibende ing'e ni osandi. Onge kaka itim nikech oloroni. Ma seche moko pudho chunyi kuom chiegi ma jaber to teri chodo dhako moti marom gi mamani. Kendo kanyo ema kama itere mwanduni. Miyudo kitiyo matek iyudo pesa tipidho go dhako mok chiegi. To chiegi gi nyithindi to sandore ka nyathi ng'ama ok ti. Gimotimo ni gimomiyo gima kamano timore ni osiepna kik ipar ni chamo raha. Kik ipar ni inie ber, kik ipar ni mwandu ma in go emomiyo itimo mago. Nitie remo madhiri oko mar dalani ma gikone to ibiro tho ka ok chalo ng'ama ok nonyombo. Omiyo ji mang'eny nitie miere moko ma jomoko nosekendo giko to ne githo moyikgi ka dhako motimo neno e liende onge. Nikech remo ma dalagi ok oyie mondo ng'ato odag dhako ma ike. Okinyi sani ayalo ni wach minyalo fwenyo gima timoreni. Nikech nitie gima nyalo goli e remo maywak e tokino. En abiro wuoyo kuome ang' niwinja sani maber. Kata obed mana remo modagi ni tich mitiyo ok okonyi. Nikech wan gi ji modhi kapango, moko somo kabisa nigi digri kendo odike tich maduong' kabisa man gi nyinge. Adier en ng'ama tiyo ma seche moko en kata mana manager kata director e kambi moro. Kata inyalo bedo kata mana mbunge mar Kenya manie parliament ma iluongo ni mheshimiwa. To remo miywak e dalau ok oluori kata iluonge mheshimiwa kata oriti kod bunde. Inyalo yudo ka remo nosandi osiepna ma kata gima ber mini tiji mar ubunge no onge. Kendo kata in gi pesa miluongi millionaire to pesa go be ok ine bergi. Onge kwe mineno, dak mari en dak mar shida. Chunyi onge kwe ma kata kiwuotho to chunyi kech. Seche moko in iwuon ema nichwero remo kidwaro telo ma koro ibetie ni. Kech wan gi jomoko ma kinde ma gi campaign to gidhi ka juge gitimo misengni gi remb dhano mondo giyud telo mar piny. Bang'e yudo telo no koro kuyo gi ywak nitie. Omiyo ute waheshimiwa moluor miritogo bundegi. Nitie nyithindo mamoko wuoyo mana kendgi to pielo kama obetie. En nyathi ma go mbaka gi joma ok ine. Gimokelo uragran momako odi nitie. Remo moro ywak. Ma seche moko ing'eyo kaka nobiro. To kinyi ma kawuono nitie remo makare manyalo tieko teko mar remo mayo kuomi kiyie kuome gokinyi ma kawuono. Inyalo yudo adier ka gino otimi ma kata in gi pesa, pesa ni ok okonyi. Wan gi joma tiyo tije mabeyo, ma gin joma onego luor kendo onego gen. To adier kiluwe mos kama odakie ngima ma en go, ok chal ng'ama yudo pesa. Odak e ngima mar ladhruok, mar fwadhruok, mar goyo, mar chandruok. Kipenjo to ang'o matimo wuod ng'ani kata nyar ng'ani? Ma tich motiyo to en tich mar pesa maduong' ahinya. Nyalo tami gima timore. To kiluwo mos seche moko ae dala moro ma seche moko kwaro moro nonegi kijana moro kodhi dwar. Ma sama nowuok kodhi manyo oko nodwoke gi sanduku ma gima oduogogo onge. To thone noa e lwet kwaru kata lwet dau. Remo noywak no be nodhi kapango gima noduogo minyalo ne onge. Omiyo bende odong' kochung' kuomu. Omiyo dalau ji osomendi to josomo gi te onge ng'ama nigi migeno. Gisombgi go te gikwamo ka lori mokwamo e chuodho. Okinyi sana yalo ni Yesu Kristo ma jawar. Magi wach momiyo iyaloga warruok. Kech magi richo modonjo asika ma iye ma ng'ato ok nyal wuokie kok Yesu ema oware. Kendo kiwinjo kiyalo Yesu, ok yal Yesu ni mondo oluongi idhi e kanisa moro ni ber. Iyalo Yesu mondo ifweny warruok manyalo goli e chandruok, e richo momako i masandi. Yesu ok yal ni timo kodo biashara, onge business miloko gi Yesu. Yesu iyalo nikech kuong' omako ji kendo mier olewo. Okinyi sama yale ni osiepna, inyalo neno gima timore e ngimani gi odi mine. Kendo dhako kata ilaumo chwori ni chwori rach. Chwori ok rach. Seche moko remb dalau ema odagi ni dichwo ok dag kodi gi kwe. Emomiyo dichwo goyi kabul pile. Kendo ber minene dak onge omiyo chunyi ool. Adier seche moko chunyi gombo chamo sum mondo itho gi nyithindi e ot. Nikech lit mineno kuom gima dichwo timoni. Iwinjo seche moko paro mar chunyi oseng'adoni bura. Misewuoyo ni in to koro joki a. Misedwaro ot midhi pango mondo idagi gi nyithindi iwe dichwo. Ise amua ni in ok ichak idak kod ng'ano kendo. Bed ane piny e kom kama ing'iya gokinyi sani. Ipenjri to ang'o magoli e odi kawuono momiyo iwe ot. Ibiro ka nitie mana dondi moko matindo tindo ma jachien okelo. To mano e gima goli mondo idhiyo. To king'iyo dalau, seche moko minu monyuoli be nowe babani ma noringo modhi odak kama chielo mane dak mni lwet ji. In be ka nyi dhi tedo, in be jachien odagi no kidag kwe gi chwori, ibende idwaga a. Nyithindi dhi dong' ka dhako moro ema pidho. King'iyo gini mos to ochalo tol, ochalo ng'we kede ma ng'ato ringo to gamo ne ng'ama chielo. Minu nyoringo ng'weno mar chandruok kodak kotanga tanga e kor piny, ma nyoduogo kaluwore ni wiye motho ka onge gima ber moneno kuom nyuol. In be jachien osemaki te ni minu ogamo ni kede. In be e iringe kiny ni en nyari minyuolo. Kapok ochopo kanyo kawuono winj wach mayalo. Yesu nyalo wari maduokni geno magol gino kuomi. Kata en remo mochung' mosesembo ji e dala kadhigo. Nitie jal manyalo goli e lojno. Koro Muma wacho ni Nyasaye nokuong'o Kain kuom wach mane otimo marach mar nego Habil owadgi. Remb Habil noywak ni Nyasaye. Ma Paulo wacho ni kata nyaka sani pod remb Habil ywak e nyim Nyasaye. Nikech remo ok tho. Kata obedo kwaro mar ang'wen kata mar adek kata mar ariyo ema nochwero remo, remo nyalo ywakni. Onyalo ywak osiepna mipo ka in paro mari owilore ma in kong'o gi mon emineno ka maendeleo. Adieri tiyo tiyudo pesa to ijakong'o monindo e laro. Imadho miduog kigo koko kiwacho ni onge to onge adier. Onge chuth ma kata nanga mirwako e tami nyiewo. Ket jachien mar kong'o mar dalau omaki. Oketi imadho iluongi customers in ema in iye customer e bam ka ba ong'eyi bama ni area midake to ong'eyi kod nyingi to sama imadho ni to seche moko kata ot be idonje gi nyithindo gi chiegi e dala onge imadho mimadh nyaka pesa monego inyuom go chiegi momiyo mon nyuol nyithindo rume igi ka dichuo monyuol go kia dalagi kijachien omako churi orwake mer osiepna okinyi sama yale ni onego inon mondo ine gima timoreni mondo ipenjri to adier modong' duk gima iwacho to gini adier matima. Inyalo bedo ng'at madier paro ni ng'ama pache ler ahinya. Kendo riekoni ji oluoro kata kiwuoyo to dhano ling'. To riekoni no ok konyi. Jomoko ema kawo riekoni to kotiyogo to riekono konyogi. To in idong' ka ng'ama onge rieko to in ema iriek. Inyalo bedo ng'ama tije ber kabisa kata kama itiye. Ma riekoni ema konyo kambi. Kendo riekoni ema miyo ji yudo promotion. To in idong' ka ng'a promotion ok inyal yudo. Dhano yudo pesa madongo dongore dhi in idong'. To riekoni ema kelo pesa makonyogi no. To nikech nitie remo maywakni, utami ni ok inyal inuka. Omiyo jomoko tiyo malwar wuok e wigi ka tich ma migi retirement ka gima ber modogo chien onge. Odok to kodok dala bang' muda matin, odhi ndiko watchman e center ma gweng'gi michule siling 3000. Odhiambo to oting'o kabut maduong' odhi bet e bath duka. To ng'ama ne otiyo tich man gi nyinge? Kipenjo wuonu to baba, mane itiyo mawinjo kiwacho ni itiyo Uganda, titi Reru, titi Kenya Power. Ang'o motimore omiyo koro igoyo watchman? Jaduong' ywak ma pi wang'e chwer nikech otame. Nitie remo ma ywak kanyo. Motamo ji ni ng'ato ok nyal dhi maber. Adier ochung' kodi chungo ma kata ibe kata ilaumo babani tibe gino oluwi. Omiyo kata iyudo pesa to pesa ke ake e lweti pesa kethore aketha. Kata imak pesa monego itimgo gima igeno to pesa rumo ma gima okonyigo onge. Wan gi udi ma ji morie ka pesa onge. Ma ji bet e piny ma ji plan gima gidwa timo gi pesa mabiro. Ma dichuo kete chiege piny mong'is chiege ni wang'ni tadhi yudo 200,000. Pesa ni onego watim ma watim ma watim ma. Ma gindik piny ma gigo budget ma giwuo. We pesa no obi. Pesa donjo gi kisran mokwongo en gi chiege mokwongo gigore spare. Ma ji nindi ot ka ji ok wuo. Kiny ka lweny piny oru gokinyi ng'ato ng'ato ochomo yore. Pesa no ke kamano morumo ma gima uloso kode onge. Ka pesa no oserumo, kwe chako betie kendo koro uwinjoru. To en jasik dongruok nie odno. Mok dwar gima ber ma dikony odno. Seche moko usetemo osiepna kaka kwe dibedie hera dibedie to tamore. To kawuono abiro nyisou jal manyalo tieko gima timouno. En Yesu Kristo ma wuod Nyasaye ma ng'ato koyie kuome gadier kuom gima time to onge gima tek manyalo tame. Remo maywak omako nyiwa sani. Wan gi nyiri ma kane ni skul, seche moko nene high school, to jachiend abortion nodonjone, omako ich to ogolo, omako ich to ogolo. Remb nyithindo ma nogolo mochwer e lowo ywak. Omiyo sani konindo gotieno leko nyathi mayom maywak konindo. Kobwogre to oyudo koonge nyathi. Omiyo sani nyiri mang'eny ok nyal mako ich gi chwo mokendogi. Komako ich to iye gore piny. Tame nang'o matime. To bende ong'eyo maber richo to notimo. Remo ok tho. Kendo remb nyithindo ma mon ogolo iyegi olokre chandruok ni udi sani. Kech remo biro ywak kaka remb Abil ywak e nyim Nyasaye Kain nonega nang'o? Ang'o ma naketho ne owadwa omiyo nonega kapod atin, kapok anyombo pok abedo gi kara. E kaka remb nyathi mane ichwero bende ywak ni minwa. Sama koro inyuolo moko adek uchiemoga e mesa, iluongo daddy, iluongo baby. To nyathi moro be nigolo rembe ywak e lowo penjo Nyasaye, donge an be na nyathi mane onego minwa pidha? Donge abe nonego tera e skul kaka otero John? Donge abe nonego adhi e college kaka koro Alice dhi? To an nonega nang'o? Nakoso ni minwa ang'o? Remo noywak omiyo nyithindo obaro kuomi te. Minyuolo ma koro igeno miherogo te onge makonyi. Gin agina nyithindo ma wigi obaro, ma kitgi rach, mok oluori. Kendo adier king'iyo odi tiyudo kionge nyathi minyuolo migeno kuome. Kik ipan en hero mar nyithindogo. Gimokelo kethruok mag nyithindi oa kuomi in iwuon janyuol. Kuom abortion mane itimo gi remo mane ichwero, omiyo nyithindo mane ichwero rembgi ywak e odi. Kendo giwacho ni gibende gibedo ji mana kaka jok ma koro iherogi. Kok ifwenyo mana warruok mwayalo kawuono, mi confess koa e chunyi ma Ruoth ajaricho. Asechwero remo, aseneko, wena. Miluongo Yesu gi chunyi te gi pi wang'i dir odi kama inenani. Tanyisi ni onge kwe ma in ibedgo. Kech ka ng'ato onge Yesu oonge kod kwe. Ha Kain onego Abil, remb Abil ywak. Wan gi miere ma remo ywakie adier. Wan gi udi ma remo ywakie. Ma seche moko dichuo moro nogo ng'ato monego. To duogo ling ka ng'ama ok otimo. Wach nokelo ne chandruok e ngimane. Omiyo jomoko ka nindo gotieno to leko lek magalagala. Iyudo ka ng'ama duong' ma dichuo machwe go nduri ot gotieno ka jochiende deye. Moko leko joma lawo gik matek ng'wech. Joma lawogi gin jok ma nong'eyo maber kama noane. Kata ni in jakuo mane kwalo go bunde. Kata pod ikwelo sama inena gokinyi sani pod ijanek. Ng'e ni remo michirono biro ywakni. To bende oywakni adier ma kata kibet piny tineno ka remo ywak. Kendo en gima sandi mibende ing'eyo. Iwinjo, tim mitimo biro duogoni. E muma ma somoni nitie kama wacho niya, kitimo maber, ber nobed kodi. To kitimo marach, rach osik e dho odi. Kata ibedo jakuo ma jambazi, makwelo kod bunde to pakore ni in jambazi sugu. Kendo ong'eyi maber ni in ng'ama rach ma kata ng'ama wuok kodi onge nikech ong'e ni divamie gotieno. Kendo wiyi tek kata iwuoyo kode ok inyal winjo wach. Ng'e ni gima itimono biro duogoni in iwuon. Kendo gikoni en ni ibiro negi mi itho marach. Ibiro wang'i gi tael milokri maka machok maka kie midhi e liendi. Kok inyal winjo warruok miyalo sani, osiepna onge geno nikech jakuo nigi ndalo 40 kende. To gikone en tho. Koro kinyisa ne yalo ni warruok. Nikech gima be orwaki kuo kendo iyudo ni rembu nitie remb kuo. To remb kuo no ok en gima nobiro abira. Seche moko nitie jal mane onegi rembu ka jakuo. Kata babani ma seche moko ne jakuo kata nerani moro. To rembe ywak no be nonegi kokwelo. Omiyo yawuoyi monyuol kanyo rwak kuo te. Ma nyiri kwelo yawuoyi kwelo. Nitie ot ma kidonjo to nyaka nyiri jokuoge. Mama ne onyuolo jokuoge te ma onge nyathi mogeno kuome. Gima okelo kwe odi maneno en remo maywak. To kinyi ma kawuono anyisi niya, Yesu Kristo ma wuod Nyasaye kende e jal manyalo wari magoli remo maywakno. Adwa nasom wach moro mondiki e Muma Jo-Hibrania mondo walam kodi Nyasaye. E Jo-Hibrania 12 kwan matindo 24 wacho niya, Usebiro ir Yesu jagach mokelo muma manyien, ma rembe mokir hulo weche mabeyo moloyo mago ma remb Habil hulo. Agoni Nyasaye erokamano. Nitie Yesu ma ng'ato onego ring ire koneno ka nitie gima time magalagala. Muma wacho ni usebiro ir Yesu jagach mokelo muma manyien ma rembe fulo weche mabeyo moloyo remo ma dalau gi ma remb dalau fulo. Kata obed remo musumba ma notho kotun chiemo ma nodere ka ywak nikech ok omiye kuon. Oywak e dalau nitie remo mafulo weche mabeyo moloye. Kata obed remo mar mugogo ma noneg moik e tok dala. Motamo agogni dhi tedo ma rembe ywak nwa agogni e udi. Nitie remb Yesu Kristo mafulo weche mabeyo. Ma nyako nyalo yie kuome gokinyi ma kawuono. Kata obed en tuo moro momako dala. Kech wan gi joma tuoche moko nitie e miere monyuolgie. Wan gi joma tho gi tuoche mag sukari kech mano gir rembgi. Kiluwo tuono to nitie kaka nodonjo. Ma seche moko pod itin pok hiki oromo kata higni 30. Isebedo gi tuoche mag sukari kod pressure. Mano gir rembu. To remb Yesu Kristo ma ja-Nazareth fulo weche mabeyo molo weche ma remb joma notho gi sukari rembu wacho. Kawuono adwa ni iyie kuom Yesu mayalo sani. Kech adwa nalam ni Nyasaye ma kata obed remo maywak e kiwango mane. Remb Yesu biro nyamazisha remono kawuono. To remb Yesu biro fulo weche mabeyo kuomi. Kata in ema nineko, kata in ema nitimo ang'o. Kata remo maywak ing'e kaka nobiro. Kata in ajuoga ma janawi mosenego ji ma ji ong'eyo ni wuod ng'ane ka ng'ane to jajuok. Yesu nyalo luoki gi rembe mipuodhi mibed ng'ama kare. Kiyie chunyi mondo owari, mondo oweni ketho mar nek misetimo. Kata iserano yawuot jomoko ma yawuowi moko chamo pok labol e chiro. Moro oting'o gunia go kaka yie wiye otimo rimba to owichre oil gi nyingi. Ka in ema ne rano ngimane. Yesu nyalo wari kawuono kendo remb Yesu nyalo fulo weche mabeyo kuomi. Kiyie mondo oweni richoni kawuono gokinyi. Ikri sani nikech wadwa lamo kodi Nyasaye. Kata kituo ibet piny inena kata inie ward. Adwa ni iyie kitanda kama ininde kanyo ni kawuono Yesu. Kata obed nitie remo moro ma ywak mokete e kitanda mari midekre kawuono wena mondo ichanga. Kata ka jachien oloro ni nitiyo mne ba. Nyiri weteni dhi tedo in idong' kiyawo kong'o e ba kawuono yie. Yesu biro goli e jela ma jachien osoyie no. Kata dichuo tiyo to onge gima ber mineno tiji kawuono yie. Adwa lamo kodi Nyasach Israel. Nyasaye ma pok olomo nyaka chieng'. Yud yie sani mondo walam kodi Nyasaye. Kiwinjo ka yie olimi ni mak TV minena ni make kuom yie. Kidwa go chonge piny go chonge piny. Kituo mak kamarami. Kata obed jachien mawuotho kodi mago kod chunye mbaka kawuono Yesu dwa goli e lwete. Walamo kodi Nyasaye. Agoni erokamano Yesu wuod Nyasaye kuom ng'wono kod hera gi locho mari. Iwuon nichiwo ni rembi nowaro piny e lwet jasigu. Dhako ne ywak e nyimi, dichwo ne ywak e nyimi. Nyako ne ywak, jaduong' ne ywak, jaduong' dayo ne ywak. Ing'eyo dwaro mar chunygi gi lit ma gin go, a Nyasaye. Rie badi mar honni madongo Ruoth mondo itimnegi maber. Wen ng'ato ka ng'ato ketho gi richo moseywago e nyimi. Jal matuoni mondo ichange. Jal ma jochiende sando ni Ruoth igol e lwedo jochiendegi. Kwe mari gi ng'wononi mondo um ng'ato kod ng'ato. Dalani Ruoth igwedh kigolo yamo marach makudho komako ji. Aseyie ni isetimo kaka Nyasaye. Duong' odogni ma nyaka chieng'. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Bed gi yie kuom Nyasaye mwaselamo kendo in iwuon amalo kendo amua e chunyi mar dwaro warruok nikech wach mwawuoyeno onge gima nyalo goli unless ni iyudo Yesu kaka jawar. Dwar kanisa miyale warruok, donj kanyo mondo opuonji wach Nyasaye manyalo miyo richo gi jachien weyi. Atieko kachako afulo nyinga. An Bishop William Abol, aja Lego Moro Malanga e piny Siaya County. Ang'ama owar sani adak e piny Olympic Kibera, kendo kanye kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Ka didwa mondo watudre kod yor sime, namba mar sime ni e screen kanyo. Safaricom en 0721 280025. 0721 280025. Airtel en 0782 495 083. 0782 495 083. Nyasaye mondo ogwedhi kaw hatua mar dwaro kama diyudie wach Nyasaye miyalo mondo idonj kanyo ilam Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedhi. Amen.